Erokamano makidieny mar ariyo mar chenro moro maduol wantiere ka gi wendo madhi Honorable Eddie Oketch men senator ma Migori. Erokamano ahinya kuom miyo seche gi senator. Wachaka nigi kuma nuaye machiegni ka ni Senate mashinani. Ang'o mofwenyo e counties ka? Mokwongo da kaw thuolo mar moso jokanyanam. Jadalawa ma odonjo e TV sani koro ng'iyowa ka kwago mbaka. Ma endi be yo monyatudre gi jodalawa mondo wamigi marifa matin manitie. Gimiluongo ni Senate mashinani ni endi en chenro no endo ma senators kar bedo gi bura e ot mamalo ma Nairobi kaendi wawuok wadhi bedo gi bura e kor gwenge. Chutho watimo mondo wadhi e counties monyalo dhi kar ng'enyne. Higa ka higa kaka higa mokalo wantiere Turkana wabedo gi od bura marwa kanyo e wigno endo te. Koro sama wantiere kanyo endo miyo wang'iyo gik matimore e kor gwenge mar county ma wantiere no endo to gi counties ma nitiere region mwadhie kaka kon wadhi Busia ne wang'iyo counties go eko mantiere region no endo kaka Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, to bende wachako wang'iyo counties go eko mag Luo Nyanza kaka koro Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay. To wayudo ni chutho pod wan gi challenges mang'eny ahinya kaka county. Nikech counties magwa gi eki pod nitie gi problems mang'eny kabisa. Wayudo ka ng'eny projects matimore e kor gwenge go eko chalo ni gin projects mogo eko ma kuom sirikal mamalo. Ok wacho ni giduto but ng'eny gi. Koro yudo ka samoro counties pod ok oketo pesa maber e development. Yudo ka pod counties chulo osara mang'eny maloyo weche go eko mag dongruok. To mano miyo bedo pesa bedo matin ne jo kor gwenge nikech ng'eni pesa neno ka wuotho e county eka county bende bedo motegno nikech koro miyo jogo eko ma kawo osuru kata kuom ajo aswekra kata ma kawo osuru kuom jo apiko kata ma kawo ses kuom jo lori kata jo pickup nyalo bedo ni gido osuru motegno to jo piny bedo pesa mo ka wuotho e kor gwenge kanyo endo. Koro mokwongo en ni pesa mag development pod thin gi ma wanoko kete e development gi jo county. Mar ariyo pod wan gi shite moko mane wachako godo chon. Kuom ranyisi wan gi shite go eko mag jotije manyawawa e sirikal. Ji tiyo nyinge gi nitiere kendo ichulo gi e county kanyo endo. Tiyudo ka samoro jomo ketgo kanyo go eko adieri gi onge. Gine nyawawa. Koro iyudo ka pesa nichulo pesa matagalany to onge kuma pesa go eko dhiye. Ere kaka ikwalo pesa ni nikech mano to koro kuo. Ok ing'eni koro chule account mar ng'at machielo koso gipogore. Koro kuom ranyisi do ka ng'ato samoro tiye county nikech county chakore higni madhi 13 mokalo. Samoro tiye county to notho kata noseweyo tich mana yore moko mopogore to nyinge pod okete county. Koro pod iorone pesa. Ioro pesa ni account mare koso account mar ng'at machielo. Wadhi timo nonro maduong' kabisa nikech wadwa ng'eyo ni samoro be nitie tudruok ma kinde gi jo county mamiyo jo county oro pesa e account no maybe gioro to gidok gikawo kuom ng'ano. Koro en mpangilio ma ji oloso. En mibadhi ma ji oloso. Kaso nitiere bende jogo eko ma ne pok ondike e county tiwuondruok no ndikgi to ok gitimo ang'o to ok ondik gi sik. Nyingi moke kanyo ndikgi lakini ok gin joma tiye county kabisa. Mago joma mibadhi mantie mwaneno. Kaso mibadhi mar adek gin jogo eko mabe ondikgi andika to kizungu kata dho ngere luongo ni redundancy. Trevor driver to chako ndik driver moro kende bathe. Koro driver machielo ma Trevor otiyo to driver machielo ma John ni tok ti. Koro en ochamo osara to pesa no odwoko ne jo county gi konyorego. Koro mibadhi no be nitiere iye kama pod thawa kabisa kendo ne pesa mang'eny kabisa malal e weche go eko mag recurrent budget michulo. Kaso be counties go eko ma ing'eni ok acho ni particular county gin counties te mano wang'iyo ma regions ma Nyanza to gi regions bende ma Western Kenya. Nitiere kendo weche mathego kendo ma waluongo ni weche go eko mag impressed. Iyudo ka gimo kaka domestic travel kata wuotho ma e kor pacho ka gi subsistence nitiere pesa miluongo ni domestic travel and subsistence ma en pesa go eko mitiyogo eko e weche mag wuotho e kor gwenge wa kaendi kata e kor piny Kenya mangima ok wuok kidhi oko. Kaso subsistence en weche moko mathago office machalo kaka hospitality welo moko biro ka madho chai gazet moro ing'iewo ka. Iyudo ka counties moko
kwan gi ng'eny maloyo kwan jomoko. Koro ing'eni kaka sama wach kaka koro Siaya. Iyudo ka koro Siaya nigi pesa ma inyalo wacho ni sama maybe Siaya kata gi Bungoma kata gi Busia gi Migori gi Kisii gi Homa Bay nie kiwango achiel. Koro onego bed ni pes ma gitiyo ok yombre ahinya. But iyudo ka counties moko moro doyombo kata nyadi 4. To kiluwo ndache tiyudo ka en pesa nendo migolo e yo ma miluongo ni impressed. Impressed en joma nodhi wuoth to chul. Tiyudo ka jomoko ochul adhiga. Kata ochul mokalo kaka not mang'o ne gidhi kuonde mane gidhi. Mano mibadhi ma pod omako counties matemo mondo mwang'i kaka wanyalo gorego. Machako yudo ka pod Peru theko en gima kata wasegorego kabisa kata kana biro ka ndalo moko nagorago wach ma Migori kabisa. Ne en wach no endo mar pes ma pok ochul jogo eko mosetiyo ni county ma johala matindo ahinya ma johala moko osetiyo ni county to pok ochulgi gitiyo ni county kata sirikal manokalo wach ni kata gavana manokalo to gavana mantie sani ndi to chulo pesa go eko to samoro gavana ma bende tiyo sani jogo eko osedhi mok tiyone to ok gichul pesa to biro kaka ang'e maber ni pes ng'eny gi watemo matek mondo wan tijwa kaendi e Nairobi ka omiyo kwadog dala samoro watemo matek mondo pes odhi e kor gwengewa ma ok yado kata samon duche moko ariyo kata adek kokalo to mana ni samon tie exchequer problem lakini watemo matek mondo pes go odhi dala. Koro ka pesa osedhi dala tiyudo ka ng'ato tiyo motieko tich ono miyo rak mo matin kuny ndara moro ka los payo moro ka matin kel chak kata iloso hospital to kosekelo mosetimo giwe kote to kore nok chule. En shida ma pende duong kabisa nikech be omiyo johala matindo inyore kendo omiyo johala ma bende tiegore kaka wuok malo be koro ok nyal dhi motegno nikech sama idhi olo gowi kata e silk kata idhi olo gowi kaka johala kata e bengi kata sama giolo kata mana e group moko mag cooperatives gi to idhi mitimo tij county to ok chuli en makosa. Koro nitie counties mang'eny ma pod nigi changamoto machalo kama endi ma pod thagowa. King'iyo counties gi sana makaluwo gi ang'o miyo gigi bedo matek loso? En dhano ma tije tek koso en chike mani piny koso migepe matiyo gi weche ma rakore gi weche mag mibadhi gi emok ti mayole tich ang'o nikech magi gik manyien gigi wasego e mbaka kodi kata kanyo higni mang'eny to pod dhi mana mbele. Trevor, samoro chunywa lit to ji kia ing'eni samoro iwacho ka ni samoro akuru lengi wache kore adieri mantie ni nitie gik moko adek matheko sani ndi Nyanza to gik moko adek gik wa joma tindo ma samoro donjo e telo ma jopiny nomiyo teko mar bedo jotelo ka samoro kwan kana gimoro an nying samoro kata nying wuon onge ng'ama nong'eyo nying owetena moko onge ng'ama nong'eyo jo-Migori notimo mana ng'uono mag temo matek mondo gikit abed e od bura ma sani iluonga ni senator. To nitie lwenje mwago matek ma samoro lwenjego eko jopiny moko ok ong'eyo nikech shida mokwongo wuok e thurwa mokwongo maduong' kendo kama wuoyo jokanyanam en shida ma jopiny giwegi nikech jopiny pod ok understand ni kowach ni bilion 1 biro e county en pesa maromo nade bilion adi achiel to wan waore bilion samoro 12 kama kaka Migori king'iyo pes madonjo te nyaka pes ma mikawo kwa gimoluongo ni on source revenue masani wasekalo milion 600 kimedo gi te gi pes mawuok e World Bank gi pes mawuok e joka waluongo ni additional revenue allocation ma nyiso ni jo danida moko keto jo World Bank moko keto ka pinje moko keto ka ndi matin kimedo pes go eko te gichamo ma 12 billion e higa to jopiny kinyiso ni bilion maromo kama kanisa mag bilion 8 kende mobiro e higa to gipani 8 en namba matin en pesa mang'eny to shida mo wan go en ma ng'eny jotelo mwayiero miluongo ni governors nikech gin gi teko mar ng'iyo pesa cha gima kwong gitimo en ni governor nyalo kawo pesa ma japiny makethi mokawo pesa no endo mo ongo go japiny ma ng'ama gore na japiny cha ema japiny lokorego bigini ma timore thurwa koro japinyo ma pesa to chako duok ne pesa no monyewego ng'ato kawo bilion 1 kata higa mokawo modho kata biashara ne moko kano kuonde mopogore to kawo siling 100 kata milion 200 moro
siling 200 kende kata siling 500 japiny pesa ni okaw siling bilion adi achiel olal to governor kaw siling 500 to mi ni Eddie Oketch madwaro goyo wachni mar ni pesa kethore e county no kineno kodhi liel moro dhi gone koko kara Raila Odinga obiro e function moro kara president obiro e function moro kara anti function moro national in ko gimetim kaw vuvuzela kiko wuo gone koko sawa sawa timore nitie kuonde moko timore kata bae kor gwengewa makata japiny no endo nyaka sia kuomi mondo donjo kuomi gi gocho magi gik matimore e counties magwa koro ng'ama idwa gorine matek mogik en japiny to japiny ne mapok understand ni pesa ne mokaw ng'eny maloyo pesa ne mano siling 500 momiye nodhi ogoni go koko kata momiye nodhi obani go wach kata momiye odhi otimni maundu moro yudhe moko masa moko ing'iewo kama indi koro king'iyo kaka Eddie Oketch tiwacho ni an tich maruora mokwongo kaka senator maru en ne dhi aomnu pesa an gadier ni senators mang'eny be koro nigi paro ni sani obed senator Oburu obed senator Kajwang obed senator mane ma kor gwengewa kata mana ma oko wacho ni wan gima momiyo chunywa obed mamor en ni onge pesa japiny mobed e sirikal mamalo moleo oko kech mane atamalo proche ochiko momiyo ndikwa tich en ni wadhi wasom pesa oko wakel pesa nendo mondo ti piny kan kech kan yiero governor ni ting'e tich modhi timo koro kosekele timo oversight chakore gi MCA ma bende wane gi problem ineno kech MCA ni bende ido kan ti kuonde moko ma MCA ikawo timiyo siling 10,000 e wik ka wik gi governor komiyo 10,000 e wik ka wik mana 40,000 e dwe kigo kwan no maber e higa ok en pesa malich e county achiel anya bedo ka milion 20 kende oromo kawo MCS gi eki makoro ginya timo oversight mora mora ok ginya bedo piny magigo bura ni yawa an kar kelo pie kor gwengwa kelna weche mag ECD kar kelo ECD e kor gwengwa los dandara makama endi madhi me jogwengwa konyre koro onge legislation madhi mbele nikech gine momigi teko matimo the first oversight oversight mokwongo mitimo kuom governor nikech MCA manie kor gweng no manie MCA matimo koro kumotamogi ema koro jo maduon gi tek kawan ot mamalo koni endi wabire koro ka MCA governor ose compromise to in ngamo dog moko nya compromise kech an governor nya compromise senators mang'eny kan governor nya compromise senators mang'eny ng'eny gi gin jogo eko ma nigi lony moromo gionge allocation ndio lakini ok gidwa pesa ma e county bok gigo ala counties magiae be ok gikwa pesa counties magiae jomoko bok ondik ne gi counties magiae kaka an kata dhi betimo research kanye ok kaka Migori county onge ngata mondiki kanyo ni ngat senator wacho ni senator governor ndik ngata mondo ni governor kiny piny to wacho ni to mi wacho ni ataketho pesa ndio kanyo ndiko ngatika koro obo compromise koro challenge mo wan go wan ok en ni nyalo ngiewa wan shida mo wan go en ni ido ka teko makoro japiny mondo igone itemone matekni ema koro oseng'iew ting'iewe gi pesa matin malo pesa ne mabiro kech pesa mabiro e county gi pesa ma japiny tema kata kaponi development onge Migori county kata development onge Siaya kata onge Ugirene Homabay kata onge Kamachal nade kano kawo pesa ma development opogne ji ng'ato opogne mare ok yud pesa matin 30,000 higa ka higa koro ka idwa nyiew gi siling moro 500 ne dhi gone koko ng'ano endo bagole ni matek en tiegruok mako nyaka watim gi jopiny kech gine the first sign mamiyo piny kethore to un kusebedo piny kaka senators duol ma kedo gi mibadhi kata duol monego bed ni rieyo gigi gin giwacho ni nang'o duol mar rieyo gigi be nanyisi ni nitie gimoko ang'wen maketho county nasewuoyo ariyo achiel kuom gin japiny ma samoro inyiewo gi gavana ariyo kuom gin MCs ma samoro onge gi lony manya timo gik moko kata MCA mong'iew ma ok nya tiyo gi mibadhi mar adek en projects mag national government nikech national government serikal mamalo kelo projects mang'eny to projects moko go eko bende gin projects mag kikatiba gin tije mag county achiel kuom ranyisi margi en weche mag housing king'iye record mar constitution en tije county timo housing sama serikal mamalo oseloso nego county nyalo yweyo nitie nderni ma national government timo mag county
to national government ema timogi. Koro gimodong ne governor en siemo ni maendi ndara ncha loso, ncha manyo ma machielo en osuptende. Wang'en wadhi go mbaka mar shadi nyisi kuma problem wuoke maduong'. Kech osuptende go eko bende healthcare te obedo devolve apart from gima luongo ni national referral hospitals. Mabe gitin gidho mana 6 sani kata gidhi bedo 7 kolos mabungo macha to gi marwa ma Jaramogi Oginga Odinga. Kopogore gi mago gimodong mar health mora mora onengo beni counties ema timo. To kene ka national government nigi this program miluongo ni SHA to gi universal health care mokwako weche mag thieth te motieko. Koro gi county modong en mibadhi moko matin kuom ranyisi. Gino ka samoro county dispensary kaka loso dispensary en kuma nyadhi e tuoche moko matindo mag waluongo ni outpatients. Wi moro ne badi kama matin, i moro muori matin, samoro kudho moro chuti ndiko nyal call ni maber. Idhi kanyo mapiyo mondo konyi mapiyo. En kar resruok dispensary. Iluongo ni dispensing medicine. Gitimo magimo matin. Koro nitie gima dispensary kono ni bedogo kaka lab. Onge dispensary. Gima chalo kaka koro pharmacy kama inyiewe od yath. Kono ni bede dispensary. En kama ikonye mapiyo. Tido ka governors nikech nitiere projects mag national government mabiro koro madongo nyaka shage nigi. Kama ino kaka shida kama shida mar SHA wuoke. Koro gochi ni alok standard mag dispensary magate. Class mag dispensary te obedo health center. Kata koro obedo health center. En gima samoro onge kata lab to onge pharmacy to giseloke obedo ang'owa health center. To health center no endo e chakruok mar SHA. Iwinjo. Koro ka samoro pesa mani mano bedo budgeted ne osutende mag health center matino tema kor gwenge kar rombgi kaka moromorego. Koro bedo ni dispensaries te. Ino kata samoro county achiel 248 dispensaries oloko obedo ang'owa. Obedo health centers. Don crisis dhi bedo. Kech pesa mani mano bedo plan go gi SHA no plan mane nitie ne health centers ma kar romo moro matin. To koro jogo seloko ma dispensaries te obedo ang'o? Obedo health center itimo nang'o? Koro mano the third. Kaso mogik maketho counties en jogo ekoma manigi teko machalo kaka mar kwach kich maluongo ni jo EACC. Jogi kata ki report governors gi manade. To shida mokwongo cha biro ni governor mose wuok masa mone gi mibadhi. Kodhi EACC ga chande ini setero report maber miso ni magi ma ago ko kaka senator kech jogo bedo go committees magwa. Kata Migori asetero a number of issues moromo gi EACC. Kidero ne EACC miso ni ma ndi shida mantie kama kaitimo avoiding mar pesa ka nitiere mibadhi moro e weche mag domestic travel and subsistence ka nitiere kama kise miyo EACC ni kito gi e kombe gidhi chamo mokich nango gidhi wuoyo gi governor dhi miyo gi gimoro koro an gima koro ichame inanga mus ine japaro chon kane nyithindo kontie mokoche manango sukari koro inango sukari tiyuo wiye inango sukari sasa mariyo war sukari mako ngato tinange tiyuo wiye mane gima jogi timo ne counties ido ka ngato koro kisemiye ni my data mantie county my problem koro gidhi my toki to gi wuo my governor kata chief officers mag county mag finance koro miye mana ka siling 100,000 ka siling 200,000 ka siling 300,000 kuinga kaka senator ibo timango kama ne gima joge kitimo tise kito gi nyaka isetiyo tiji kaka senator mitero gi EACC kata ka wuono nan gi governor mala ekipi mbele na CPIC EACC do bedo kanyo makoni dhi nono pes ma mokethore waseyudo ni pes makaendi milion 18 moro lalnwa kaendi weche mag fund mag cooperatives 18 moro chak lalnwa kaendi weche go eko mag mortgage and car loan kingi yote to yesi bedo kanyo ibo ng'iyo dweche 2-3 mabiro gavana ok bi maki koro loke yor mibadhi mano kama inange sukari inango tiyo wiye to kuma kama pek nitiere nikech kata kawuono ni aneno ka ywaruok nowuok mapek ahinya no kene senate ne od bura mar national assembly e kind Anthony Kibagendi to gi Adan Duale jatend migawo mar thieth mokwongo ywaruok no nene nang'o be en gima ne ber ka jopiny neno ka jotelo gore e nyim ji to shani wach ne nang'o un kaka usepime e senate ka otiyo koso ok otiyo adwa nyisi wach shani maler kawuono nikech an ng'eni health economics be atimo kendo pod asome mang'eny mokwongo an kaka Eddie Muratego
awacho ga ni luor onge gino endo maber wang' piny kaka luoro nyawadu. Obed wuonu, obed wadu mo kata kuchal e dala goro gimoro. Luoro en gima muhimu. To onge gino endo maduong' kaka luoro ng'amo miyi tich. In sani itiyo role media ka. Role media omiyo nyithindi chiemo Trevor. Omiyo jauri nyalo lokore maber. Omiyo dala unyalo gurore. Omiyo nyakonyo nyaka nyithindo ano kata kidhiga samoro kidhiga Nyakach kocha. Tano ka samoro kopore gi odu ga chande. Tano ka samoro ikawo nyithi Nyakach moko ikonyo mondo dhi skul. Gi chunyi. Nango nikech odni endi omiyo itimo ang'o? Itiyo. Wan bende ng'amo miyo wa tich. En japiny mineno ni. My boss. Japiny ne mondiko wa tich omiyo wa tiyo. Omiyo kamunya ngani senta ke mana ke jomigori e mondika. E mondika tich. Koro koka miyo gi luor mora mora. To chieng' monya gika makoro gimiya punishment. Mane mino ka samoro kata ka dhiga Migori kata ka an gi weche moko ma aneno komako chunya motegno. To style makelo gigo ok en mar chayo jopiny, to be ok en mar chayo jatelo wadwa. Ok abi chala gi jatelo wadwa, na chala kata gavana mara kata gi MP moro ni nwapogore paro. Abro kere yone endo mong'ith kata konyiso ni mano ngoyo kata chaye moro. Kidonyo ni mano koro edi oketo mijingo moro e wach ni endi. Luoro nambadi. Koro gima notimore kawuono e kind Kibagendi gi jaduong' Duale en achaye ne jopiny. Kase en achaye kindgi giwegi. Kata koponi nitie gi shida e kindu ji ariyo ka jotelo. Ukungu miyo luor e kindu wegi kaso miyo jopiny luor. Mano namba achiel. Namba ariyo, kacha ino bedo ni ng'ato nigi data, kech kuom ranyisi ne Duale wacho ni Kibagendi nigi osiptende moko makawo pesa mag SHA tok gigol pesa mag SHA no. Gino koche onge data manya nyiso ni ng'ato nobiro osiptandi kanyo endo to othiedhi. Koro ichulo gi SHA moko tim. Kibagendi wacho ni in e jakuo, in e mikawo pesa mag SHA gi joma malo kaendi, jotelo mamalo kaendi ok gol pes go eko. Kata doponi achayo wuok e kindu kanyo nikech upogore paro niya ng'ato wacho ni ng'ato nigi mibadhi. Onego ni timo nang'o? Ka in gi data e kuom wadu nigi mibadhi, nitie kaka itiyo gi weche gi kinyalo kawo wacha no endo tero EACC kama Edi wacho ni weche cha. Kata inyalo kawo ng'ato tero DCI. Idhi timo report ni an aneno ka ng'ama kama oketo hospital marach kuma kama omiyo pesa ok chop ne jopiny kuma kama. Kaso kisetero kanyo endo tikelo evidence to ng'ani endi dilgo gi chik. Kuma na gitim. To kimiso jini ok wanyal bedo Trevor ni japiny mondiko wa tich pile. Joma nitiere executive dwa complain ni nitie mibadhi. Joma nitiere e od bura. E Senate kata e ot mamwalo mwaluongo National Assembly be dwa complain ni nitie mibadhi to onge gimitimo. Japiny ema hinyore. Koro kin gi mibadhi mane gi data mar adier to ma be kata ka indiga ne president owuoyo wach ma mibadhi. Ka in gi data kuom ng'ato ne gi mibadhi, giminya timo maber mogik in tim jukumu mari tiek korka kori. Iwinjo? En ni anatero e wach ni EACC asetimo e DCI. Koro kaka dok japiny ma ondiki tich ni to in gine itime ang'o? Ikonjo dalawa record na kuma chiko yien atero gik moko en EACC gi DCI asetero. Ka ok gitim koro gikawo atua. Jopiny munya kono ikoro atu. To kuja bi unuya nyure mbele jopiny kaka ne nitie mbele kaya chande makoro ketho sura mar od bura, sura mar executive kech mwacha koro Duale be ja executive to ketho sura mabire japiny mondiko utich mokoro chare mbele ne. To SHA in kinene botiye Senate un kaka senators otiyo. Ing'eri ng'eny joma mbese na kama indigi mbese ni in bende Trevor ong'eyo maber ni higa 2008 ne nitie ng'ato Obama. Kano wuok motegno manyo president ma Amerika. An gi Nyasaye nokonya sama no manye president no endo ema ambe na tie matek e high school madhi Amerika. Koro tendo Obama neno teka na Amerika kocha. Onge gino malich ne jo Amerika to gi piny moro makata Kenya ka endi malo thieth. Nikech sasa ma thieth biro ondiegi. Ibo yudo ka ene gino endo manyalo mai kata nyadhi mora mora. Sama thieth ni baba utuo nyithindu ok dhi skul. Nango ji tedo do biro konyo baba mondo gikonye. Ng'ato samoro mama koro ok nyadhi doyo, ok nyadhi go amal kata tongo kumoro, un moko udhi go tongo mondo mama obed gi baba hospital. Omiyo thieth en gima duong'. Amerika kocha kano timore ne ji nitiere madhi milion 17 mane nitiere program mar sirikal mondo ochul negi pesa mondo giyud thieth e makare. Obama notiyo gi miluongo ni SHA ni ema noluongo ni Obama Care mondo mi
thieth mar sirikal omedre ne jopiny mang'eny moloyo milion 17 cha. Mane namba mokwongo ma SHA ni goyo. SHA nokelo Maruto ma jaduong' Ruto biro go nendi achwake ok nikech ni wan e broad based. Achwake nikech SHA opogore gi NHIF. NHIF nochakore higa 1998. To between 1998 gi higa mar 2021 mogole NHIF, jogo eko manondikore kacha mane yudo thieth NHIF ne gin ji milion 5 manondikore. To SHA ni endi mana kaka mar Obama cha, Obama nogolo ji e milion 17 mochomo milion 50 ma jo Amerika. Mana miyo kasa ni endi king'iyo Amerika sani kilo policy makocha chande olor sirikal nikech sirikal nicho chungo SHA makocha ne ji milion 50 mane Obama oketo ka. Mar Ruto ni bende rais marwa Ruto ni mare bo osegolo ji e milion 5 cha. Jomondikore te ma onego yudo thieth ni endi gin milion sani endi 24 mosedonjo. To registration pod dhi mbele. Koro the target mar SHA mokwongo en ni mondo minomedi ji mang'eny manyalo yudo thieth. Koro challenges machalo go en machalo kama chon cha. Jogo eko masole SHA e machon cha ema ne yudo thieth. Ma endi to ok jogo masolo kende ma yudo thieth. To joma solo thin maloyo joma timo ng'owa joma ne yudo thieth. Mane challenge mantie. Ke joma solo king'iyo jogo eko mondike ondik tije gi eki gidhi mana jomoko milion 3. Machielo chande to mana ng'ama nosole mana nyalo yudo gimoro mimiye. Kaso kok chak ng'iyo kiwango mag jogo eko ma samoro onge teko ma samoro nyiso kara ni mondo chule ga achiel te kech ok gionge tich gionge pay slip. Tido ka gin samoro gitin to jomo enroll ng'eny. Koro mano challenge mabedo ga ok en gima perfect. Nyen challenge mabedo ga ni kidwa miyo ji te health care ma bet beje ni piny kata manono sik ma ok gichul gimoro ma sik. Tido ka samoro challenge no bedo ga nang'owa nikech ji ng'eny to joma sole tin kata pesa mosedonjo tin samoro gik moko time mang'owa mapiyo. Koro ka samoro nitie priority ni yawa SHA ni endi wakwongo wadile gi tuoche go eko moluongo terminal kata tuoche go manyaka ngima ni chuth, cancer, samoro TB moro maki maduong', tuoche madongo gi mamako ji madongo gi. Ema ka samoro SHA no mondo otima ng'owa odil go mokwongo kapok oloso wach mar headache cha. Iwinjo kata kapok oloso wach moro mar imo mane muori matin kata ameba mo mano goyi matin. Koro maendi problem mantie gi SHA. Maparo ni onego buonwa improve oningi kaka funding minyakete iye obed mapiyo to kaka pono osuptende othiedho ji to nyalo timo ng'owa nyalo donje mapiyo. To gima inyo SHA kabisa en mibadhi. Manenyo ka korka dole koni endi osiemo mibadhi. Korka Kibagendi koni be osiemo mibadhi. To nego gima jotelo bende timo sani te. Kech mibadhi opogore. Gima nenyo NHIF mokwongo en ni nitie osuptende mane nyalo ndiko no thiedho ng'ato to kuthiedho to yudo pesa. Tim no endo pod ndiye jomoko wada biro kode ang'owa e SHA. Iwinjo masamo joma gore ne go wach SHA ni mang'eny bende samo nigi interest kailago. Iwinjo tami example ni governors wa ma Kenya ka kum ranyisi oloko dispensaries obedo health centers. Iwinjo en gino endo mang'ano wacho ni do mano gitimo maber lakini ang'o ma target mondo giyud ang'owa pesa mar SHA mondo mi pesa mar county moro mabiro ng'one FIF cha FIF cha kik gitigo ang'owa e weche mag thieth mapiyo gi kech bar se kama malo ne gitimo ng'owa gotinegi. Koro no problems ga lago eko gin problems go eko mabede kendo pod githeko lakini overall king'iyo overall e weche mag SHA gi SHA en idea maber kama osegie kode bende ber. En mani challenges mag mibadhi wadonjo go koche matindo gi eki both from county government to gi jogo eko manigo suptende koni koda kocha nyakwa losi nikech samoro mibadhi no endo gik kuma koro ka pesa owore health center to nikech governor gi networks mag governors ng'eny ng'eny wang'egi walenga podi nitie jomoko networks gi ng'eny joma tiyo CECs moko CECs finance CEC machalo kama gi ng'eny. Samoro ng'eny gi bende oseloso pesa kuom county ni endi magi yawo kwende go eko magi use yedhe gi giwegi. Chikwa ma Kenya kwa dwaro ni ya yedhe onengo be ni uso kanye
kasha nitie mondo yedhe osiptal. Koro giwacho ni gidwa mondo kidhi e thieth tinyisi ni ya dhi e thieth tipimi tiro ka gituma kama kar pimo inyisi ni onge osiptandno. Dhi e duka montiere kuma kama e gorofa machalo kama dhi pimi kuno. Duka en mar ng'a? En ma joge gavana gi kito joge kuma saloso pesa to cartels mantiere sirikal kuonde gi kineno. Kisamo yudo ka ere kaka nyisi ni dhi timo radiology e duka moro Migori kacha, kata e duka moro Kisumu, kata e duka moro Kisii, kata Nyamira, to gite bechgi mar radiology opogore. Ten radiology en gimoro achiel. Kabana kaka ng'ama go picha ka, kigo picha, tinyisi ni radiology kaendi, kidhi ma Kisumu en 5,000, kidhi ma Migori en 2,000, kidhi ma Kenyatta en 1,000, kidhi ma kama en 40,000, kata mana MRI ma Nairobi ka. Iyudo ka MRI kidhi Aga Khan tinyisi go en 40,000, kidhi Medihill ma opposite Aga Khan en 19,000, kidhi biro Alingam kaendi kidhi en 7,000. Ang'o mimaro timore? Kech en ohand ng'ato momajo piny thuolo mar teko mar jido gini. Mano be timore yath be inyisi ni ya opimi moyud kituo Trevor idhi e health center tinyisi ni idhi ng'iewo yath e duka moro oko kujo chonde. Ang'a mono duka mar yadhno endo beda hospital kuma entiere kaendi kech kanye mono bedo ng'ere ka health center dhi bedo ka in gavana mar adier ka health center dhi bedo gimoro in health center obedo Mabei, obed Migori, obed Kisumu, obed Nyamira, obed Kisii. Ok inya bedo gi health center maonge pharmacy. Ok inya bedo gi health center maonge lab. Lab ni miyore ng'ato mondo odhi otime gimoro oko ne en lab mane. Pharmacy miyore ng'ato mondo odhi otime gimoro oko ne en pharmacy mane. En yor loso pesa mar kawo pesa kuom SHA to hinyo sirikal mamalo. Koro idea ber, implementation theko nikech katende ji te chiemo e gini endi e yo mok ni kare yor mibadhi. Nikech gimacho no tena dien nikech Uma Logan wan godo kaendi juma mokalo tembe no wacho ni SHA to seche magichulo to gichulo thieth nyaka gi yath to giyudo ka jomoko komi yath ne gichulo thieth mibandho gi nyaka mar yath gichulo thieth gichulo pimo ka moko jomoko loso pesa mang'eny. Nyisi ni kelo oko matin, kelo oko maduong'. Kisekelo kama ndisi ni tinga otasi no endo dhige lab kacha. To lab no onge osiptal. To gichulo yath. To SHA chulo gige kite, to gige kote onge osiptandni. Ino jomoko kuomwa kaka senators chunywa lit. Kech mai kichako dhi ni idhi gori gavana ni weche gieki. Pesa maloso SHA no endo oloso milion 70 e SHA. To in onge pesa mise loso e gino endo kata achiel. Kokichako gori kode wach ni endi otimo nang'o? Okawo milion 5 to olo kuom japiny. Kosa olo kuom japiny memo mondo igone wach SHA ni endi ema dago ni koke liel, ema dago ni koke function, ema dwa biro ni gi beti, ema dwa timo ni gige maundu. Ikonyo nang'o Trevor? To mae kuma koro wachimo nikech siasa bende biro to sakoro mayo wang'wa to mbaka ni e ber dini wan gi sama mang'eny to koro ano kodhi matek. Ineno kaka chenro mar siasa ni koro osechako mako mach. Unun gi ODM 20 mane biro. Sani waneno ka jatend piny Kenya oluongo Gideon Moi bende koro donje SHA ni. Jatend DCP Rigathi Gachagua to wacho ni ji te dhi dala. Ine ma gidonjo. Chenro mar siasa ni kinene to koro sani ochomo kanye. Ineno siasa mwantiere koni sani owadwa ma Trevor. Idhi yieri kalure gi tiji. Japiny mineno ni endi ng'enygi kata ko bedo moko bedo compromise ni pesa moko matinga mayumo go wangi. Umo wang to ng'eny siasa ka endi gi joma nigi pesa. Masa mok titi japiny. Kanyiso japiny. Jatelo mimiyo pesa e lwete mondo tinigo obed pesa mar CDF. Obed pesa mar governor mimiyo governor ni. Obed pesa mimiyo jaduong' ma rito e piny mang'eny ni Ruto. Miketo pesa e lwete mondo tinigo. Kokelo pesa ni yo mami badhi to okotini development en pesa ni cham kichope yier ng'ama nyadhi tiyoni mano namba achiel. Tano ka jaduong' Ruto ma rais marwa oseriekore otiyo matek kabisa mondo mi odhi ong'iye gi scorecard mare. Awuotho nyadhi nyaka mone Funyula ji oselos negi ute kanyendo mag affordable housing mang'eny sawa. Masani endi gin mag plan maro niya gidakoro mondo gidage ute ka to giriwre kaka nyuola giket puothe gipur kanyakla gichok cham gi kanyakla ka gisechoko to giuso moko to moko gichamo gidak e udi ka.
idhi pime gi mano. Nderni ane jakom mandara kane pok awuok ka indika na nyisi na dhi Canada kuno wadhi loso weche mag KQ machaka dhi kendo unga tachaka dhi kamoni Peru. Kane pok awuok ne wadhi gi jotelo ma Migori duto te mwaromo gi jaduong' Chirchir ma ene waziri mar nderni ma make sure ni nderni ma Migori te oketnegi pesa, kata ka onge pesa moromo to michake go nyaka bedi. Nderni man wasingo te chakre Kuria, midhi Nyatike, midhi Rongo, midhi Awendo, midhi Uriri, midhi Suna West, Suna East, kuonde go te okete pesa. To kopogore gi mano wachako make sure ni nderni te ma Nyanza okete pesa. Nyaka mwasego ulonga alego usonga kuma atandi wuoke banja kwa budget. Waketo nderni ya pagadek mane poko tebole luo Nyanza. Waketo te gigite ko seket pesa kamano endo nyiso ni ya kande nigo iko losi kata ko chak dia chaka mo chaka ko losi magnya kalo bridges mwaketo kanyo endo bolungo ni daraja mikala kala manyitho nyakonya doge kur gwenge waketo tagalany mondo mi sama ji dhi yiero wabongi wanu wakilango kan wabiro maloko ni wabiro manya no wabiro dwar wakilango wasekelo mago ni tire kanyo endo. Koro jaduong' Ruto timo tijego eko mondo mi utimo ngo ung'iye gi tije mote ok propaganda ma samo ji biro go mang'eny gi eki. Tino ka opposition mantie ko ya chande to nigi shida no ka rigi ji mokwongo oseke gi jogene gachaye moko mathindo thindo Rigathi Gachagua no ka nitie problem kinde gi Kalonzo gi jogo eko mantie United Opposition ni edi gin gi shida gi kono endo. Jaduong' Ruto sasa ko ywa jomoko bende ana ko Gideon nicho se ywa mokelo machiegni wan kaka joina jokanyanam katiko ni kanyo kar siasa no tijwa enango wan kaka jokanyanam siasa mabiro mbele kane nyakwa wuogi dola chiel. Interest mar Radio Cage ok jal kalo interest mar community. Interest mar politician mora ma jaluo ma Anyanza kata politician mora ma ja Kuria ma Anyanza kata ja politician mora ma ja Bandu ma Anyanza kata politician mora ma ja dhok mora ma nyaka jo Kisii wan go Nyanza. Interest mar politician no ok jakala mar oganda ma Nyanza. Nyakwa wuogi dola di kech dola chiel no ende madhi miyo watimo ng'o wadonje mesa chande ka wan kanyakla to wane miyo ka party mi dola chiel no endo party mar ODM miyo ka siro weche mag party ni nyakwa sir party wani endi mwabug tiende mwabug jotendwa ma e party obed nyawa ng'aya ma chairman wabugo tiende obed wazichewa gi eki machalo ka koro mbade gi mantie pod gin jogewa wabugo tiendgi obed Raymond Omolo wabugo tiendgi mondo mi kwadhi e komcha ma ji organize mbele ka endi iga manyien ka chakore to wan gi dola di to wa register wate to wa golo kura mang'eny ma kumwa chomo gi jakom kichina asewu jakom wigni endi te jaduong' dhi maber mano mago propaganda mag jomoko era jakom gin propaganda moko manono mag jomoko era jakom kata ka wuo na wuoyo gi jakom in fact no moso joganda maber onyisa kata mani o plan mondo mi obi e functions mwango mang'eny dwala kuondego eko ang'eni gavana mara ma gavana Ochila yako kachiri gi jotendo ma Migori duro te wabunge wate sani ndi nigi plan mar loso Luo festival mabiro rapar ma joluo to gi celebration ma joluo mar chike timbo Migori County sama dhi los manendo ma mose lose maber jakom dhi bedo kanyo to en gi mora nyalo odhi biro motim events gi eki. Koro duond jakom gi kaka wadhi koda no wadhi gi broad based ni endi gima tek manya kwa tim en ni wabedi nge jakom kanyo endo to wabedi nge party mar ODM wasiro bedo motegno to wago broad based ni bende mba motegno kichene en dhiang' masani wanyiedho ok dwa chwad dhiang' to wanyiedhe wachwado to wanyiedhe wagoye wamiya mbala matin bala mo matindo onango to wachako michi matindo chako nango to kosenango to golo chak to wacho mango wamadho kwang'iyo mbele kandi ni chak koro okora madho chak kende wana madho chak gira bon kwa se puoe to wabago rabon to wachamo mano wabucho mana ka wan kaka jokanyanam wawuoye dwala di achiel to interest mar politician achiel ni an area adabedo senator kata adabedo governor ma Migori koro wach ma party no koro kadwa winjo mara ne madwaro mando boy inyowa kaka jokanyanam en dola chiel no ende madhi mi wagow oko ka endi kama bet longo moingo kumwantie sani
Senator erokamano nyakuom seche gi sa koro rumonwa Eddie Oketch, Senator ma Migori, erokamano nyakuom go koda mbaka. Mane kama wawe chenro moro mar duol Jodi Debati Daddy Cool dhi biro saa 3 mondo wis weche manyien mosebedo katimore. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Onere bang'e.